Misawa mathoth janeno mar Kala TV odiochieng' ni mano mar tarik 21 dwe mar abiriyo higa 2026 ageno ni en kare kamoro amora mabende isebedo ka inene wang' jowi mar Kala. Gi sani antiere ka mar mondo mi akelni weche manyien mago mag adier odiochieng'. Gin wechego mowuok achiel kachiel misawa mano mar kawo weche manyien nyinga Nelly Achieng' Ndhine. Wedo kanyo ni jaod bura mano ma Saboti Caleb Amisi onyiero malich miwuoro moko kuom josiasa mago mabende osebedo ka siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto mano mabende giwacho ni biro bedo ka yudo tama mano mar ariyo. Kane uloso e gwengego mago ma Saboti kocha, jaod burano ne owacho ni kweth mano ma obalo kod piny owacho oseketo kanyo okenge mago makare mano mar biro neno ni kochopo sach yiero mano maduong' ma higa manyien gibiro bedo joloch e yiero maket koda mano. Ne ochiwo ranyisi gi yiero mano madundo mabende ne otime kar chung' od bura mano ma Ol Kalou. Kama bende ne owacho ni mano en ranyisi ni oganda jo Kenya nitiere kod ng'eyo ka achiel kod okenge mago makare mano mar goyo ombulu kod yiero jotelo mago mawinjore. Sasa kuna watu walikuwa wametutisha sisi, wanasema ati Caleb, wewe sasa unaona unapinga Ruto na ataiba kura. Kule Ol Kalou ameiba kura ya nani? Ameiba kura ya nani? Ni uongo si uongo? Kuna mawaziri walikuwa wakati wa Moi walikuwa wanaambia watu ati hauwezi toa Moi, hakuna wakati Moi ameshindwa kura. Wakati Moi alipeana bendera pale Kasarani wakiona walilia machozi. Tunataka tuambie Murkomen, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Musalia Mudavadi, Wetangula na wengine, wakati Ruto atapeana kijiti Kasarani pale Raila Odinga Stadium, hamutaamini macho yenu. To bende kapod warango mana wechego motenre kod siasa waringo nyaka gwenge ma Vihiga kocha, kama bende wedo kanyo ni jokanyo e duond bura mano mar ODM mawuok e gwenge ma Vihiga owuok oko kendo giseyo moko kuom jokanyo no mago mantiere duond burano mabende giwacho ni osebedo ka siro lwedo kweth mano mar Linda Mwananchi ma otelie kod seneta mano ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna. Kane giloso Vihiga kono, jokanyo no mago mag duond burano ne osoko wang' jakoma mano mar duond buchgi Zebedi Osabwa mabende giwacho ni okosebedo kaluwore kod chikego mago mag duond bura. Waheshimu msimamo wa chama chetu cha ODM. Manake huwezi kuwa kwa chama cha ODM na chama kikiamua tunaenda Misi na wewe unaenda Luanda ufanye mara mbili tatu. Ndio maana tumeamua viongozi wamekuwa hawako loyal kwa chama chetu cha ODM. Wamekuwa na tusi party leader kwa mikutano kule nje. Wamekuwa mikutano ikiitwa ya chama kwa branches zao hawakuji kwa hizo mikutano. Tumekuwa na kusambaratika kidogo kwa chama kwa upande wa uongozi, na ni vizuri kwamba mmechukua jukumu kama wana ODM kuona kwamba tunachukua viongozi ambao watapeleka hii chama yetu mbele, na nitafanya na wale viongozi ambao wamechakuliwa kuhakikisha kwamba chama chetu kinazidi kuwa na nguvu kwa kaunti yetu na kiwe na usemi, na tuhakikishe kwamba yale maadili ambao chama yetu nasimamia inaimarishwa, na tuhakikishe kwamba tunafanya kazi pamoja. Chimago mamoko mago mabende mulo sekta no mano mar thieth wayudo kanyo ni jokanyo no mago mantiere sekta mar thieth ka okalo kuom matendre rogno gisani oyango ni gibiro bedo ka gichako ayanga ng'anyo margi kaluwore kod moko kuom ng'ur mago mabende gintiere godo ma nyaka sani pok ochopi kare. Kane gitwak kod jofwamb weche, jotelo mago mag riwruogno ne owacho ni ne gichiwo kanyo notice mano mar ndalo 14 to kata kamano nyaka gisani onge moro amora mabende kete maino. Parni okang' makama en mano mabende biro miyo chenrogo mago mag thieth biro bedo kod rochruok e pacho kae mangima. We have been on this issue for the UHC staff for more than 6 years. We pushed the parliament to allocate resources. It is not, there was no government willing, no government officer was willing to provide that fund. We had to go on strike to provide those resources. Now that there is money, we will also ensure that we push them to do the right thing, because now they are behaving like wheelbarrow.
we came out after giving a 14-day strike notice. And we were giving the 14-day strike notice so that we give ample time to our governors to make up their minds and do the right thing. A week ago, we came here to remind them that time was running out, just to see whether there is some humanity left in them so that they can do the right thing. And today, it is very unfortunate to come here and say, because of neglect and inaction by our county governments and by extension, the county governors who are the CEOs of those counties, health workers have started their strike today from midnight. General Markala TV Senator Manoma County Manoma Kakamega Boni Halwale owoko kendo golo kwayo ne josiasa magu mabende woke gwenge mag Western mar mondo migi ka okang' mano mar siro lwedo leka mano mar Senator mano ma County ma Nairobi Edwin Sifuna mar biro telo ne oganda jo Kenya e pacho kae kaka jatend piny to ka osetim yiero mano mahiga mano manyien. Ne oloso esat nyasi mano mar ika e gwenge mago malugari kama bende Halwale ne ogolo kwayo ne joten kara jatend kotu Francis Atuli Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula mar mondo migi ket pogruok mabende gintiere godo ka otenre kod wechego mago mag siasa thenge mar mondo migi sir leka mar wuodgi mago mabende mano mabende wuok e gwengego. Namuomba Waluya, for the first time, nataka mniruhusu niende kwa Mswea Tuoli, mniruhusu kwa heshima niende kwa mzee Mudavadi, mzee Wetangula, ndugu yangu Sabula, niwapembeleze zile fikra za kukaa Waluya za kusema kwamba Mluya hawezi, wawache vile Mungu amesema ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Mimi nimechaguliwa mara 3 hapa Lugari anaomba urais ni William Samuel Ruto. Mtoto pasa siwezi danganya. Na mimi nitasimama na Ruto, lazima hii barabara ya kutoka Tarbo ikuje hapa Panipepa iende mpaka Sigendu imalizike. Mimi ni mtu ya msimamo. Ndio hivyo. Lakini for now, ule mtu anaenda kushinda urais ni jirani wetu William Samoei Ruto. Period. To kapodwa goyo manata che gwenge mag Western kon wedo kanyo ni jotelogo mago mawuok e gwenge mag Western sani to koro biwo seyo ne Rigathi Gachagua mano mabende giwacho ni osebedo ka chwalo siasa go mago ma pogo oganda kaachiel kod ayenje kinde ka kinde. Kane otelnegi kod Ken Lusaka, jotelogo ne oseyo malich miwuoro Rigathi Gachagua kama bende ne gikwaye mar mondo mi otemo pogre kod siasa maket kod mago. Sisi Western, we don't want politics, ya political conmanship. Rigathi Gachagua, you're a political conman. You are a political conman. Sisi hatuwezi drive jamii yetu ya Muluya ifanye siasa ya political conmanship. Kule Webuye, ile airstrip, ile iko huko, wiki hii ambayo inaanza kesho, contractor anakuja kuanza kuweka terminal. Ili tukitaka kwenda tunaenda tu hapo Webuye, tunapanda ndege na kwenda mahali tunaenda kwenda. Mtu akishindwa kelele, akishinda pia kelele. Sasa mimi nauliza Rigiji, ako sawa? Kawarango wechego mamulo sekta no mano mar wuoth wayudo kanyo ni jokanyono mago mabende tiyo e sekta mar wuoth
okwa mar mondo mi gitema giti kod tuk mago mabende tiyo kod teko stima kendo gipogre kod mago matiyo kod mauta e pacho kae kaka achiel kuom yorego mago mag kedo kod wechego mag rochruok e chal mano mar kor lwasi. Kane giloso e sach nyasi ma bende ne obagi mano mar dhialo ayanga chenro kata chwalo tuk maket koda magi ne jokanyono matie sekta no e gwenge mago makwale kocha ne oyangore ni nyaka gi sani tuk mago mabende romo 2,000 duto te osechwali e pacho kae mangima kendo itimo maino mano mar neno ni okanga maket koda mano matiyo kod tuk matiyo kod teko stima obi obedo e pacho kae mangima. Tunapoongelea tuktuk 2,000 hatuongelei tu tuktuk kama zile vyombo vya usafiri, ila tunaangalia yale maisha ya wenzetu katika Kenya ambao tumeweza kubadilisha, kuwapa kazi na kuwapa nafasi ili kuweza kukimu yale mahitaji yao. Ukienda sehemu za mashambani unasikia kama kuna mabadiliko ndani ya sikio lako, na hii inatokana na ile kelele ambayo iko katika miji zetu kutokana na vyombo vile tunavyovitumia kwa usafiri. Na kwa hivyo tunajaribu kama serikali kuhakikisha kwa vyombo zile zinaingia sasa ni zile za kielektroniki ama EV vehicles, na tuweze pia kupunguza ile shida ya sound pollution. Ile cost of operation tunapata gari la stima, the cost of operating gari la stima inakuwa ni chini zaidi kuliko cost ya kuoperate gari la diesel au la petrol. Kweli ni chombo tu ambacho kina manufaa zaidi katika kusave, kunaweza ukasave pesa vizuri compared na tuktuk zingine. Mumo yake kidhi mabor banga thuolo machuoka kelo ni weche mamoko manyien. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Yudo weche manyien mago mag Derodichieng. E kaunti mano ma Kisumu kae wayudo kanyo ne jo kanyo na sekta mano mar tuk mago mabende yudore kaunti ma Kisumu kae ne jo bago kanyo yiero mano mar yiero jotendgi e kombe mago mopogore opogore. Kama bende yangore kanyo ni migosi Victor Okelo ne oyier kaka jaloch kata ne obedo jaloch kata ne okawo lemono mano mar bedo jakom mar riwruogno gi kwano mbono mago mabende romo 576. Victor ne osingo mar biro bedo ka okelo kanyo kanyakla jogo mabende tiyo e sekta no, kendo ne osingo mar kedo kod jogo matiyo marach kod jokanyo matiyo e sekta mar tuk. This one is not mine alone. It belongs to all of us, ranging from the youth, elders in the
in our sector who come out to vote will change. I promise to work with everyone, deliver accountable leadership, and ensure no one is left behind. It appeared tough until you come out to make it look so simple. It's symbolized to the chaotic, but your security towards your votes turn it to be secured and safe. You change the hostile environment to look peaceful for your voting process to run smoothly. Demokrasia ambayo umeonyesha on Friday ndio demokrasia tunataka kuona on 2027. Yule ameshindwa atuli, kuna siku yake. Yule mshindi ni mmoja. Kwa election hakuna I was number 2. The winner is only one. Wale wamebaki wamefanya nini? Wameshindwa. Sawa sawa. So let us continue to champion peace in Kisumu County as we head to the general election. Mimi am an officer in IBC Kisumu Central. I want to see the next election that Kisumu was very peaceful from 5 a.m. to 5 p.m. The turnout was averagely well. People came, and when we were closing the polling station, there was a big number of people who were still yearning to vote. But due to time, we were unable to allow them to vote. Votes for chairman, it was really hectic, indicating that that seat was really full of pressure. But I thank God for the security who enabled us, protected us, chasing away the goons, people who were trying to attack us until we finished. And today we are here celebrating the winner. I want to beg the elected team, kindly unite the sector. We don't want division in tuk-tuk industry. We want one association. One association. Eweche mago mamoko en ni jokanyono mago mabende kata jotend kanise mago mawuok e gwenge manam chumbi kocha sani tokoro wacho kanyo kata gikwayo jotelo go mago mag siasa ma osebedo katiyo marach kod rowere mondo migi pogre kod tema makamano. Jotelo go dwaro mar mondo mi apisaza mago bila obeda kicha kendo gibed ka gindiyo jogo ma itudo kod timbego mago mag tiyo marach kod rowere mago ma opogore kuom timbego mago mag muocho tulo e otelamo. Negi loso e gwego mago machangamwe kama bende negi kwedo medruok mago mag kweth nyore mabende osebedo kamonjo kanise. Tunakashifu vitendo vya goons kuingia makanisani na kufanya uhalifu. Hiyo ni kitu ambayo hatukubaliani nayo na tunaipinga kabisa na tunailani hiyo kwa jina la Yesu. Isifanyike tena wala isifanyike tena. Kwa hivyo mahali popote vyombo vya usalama viko, wadumisha usalama, hasa wale wanaingia makanisani. Vijana msitukubali kutumika. Utapewa 1000 leo, utapewa hata 5. Huyo mtu hata kuona tena. Mwambie achukue mtoto wake kwanza muweke mbele. Akikwambia nenda twende ukapigane, mwambie lete mtoto wako akue mbele ndio tuende tukakue magunzi huko mbele. Jambo kubwa katika taifa letu ni kuangalia amani. Kwa sababu kukiwa na amani kila mmoja ataweza kufanya siasa yake. Lakini tukiwa na ile siasa ya hamaki ya kuona kwamba mimi niko bora kumshinda mwingine, taifa hili ni bora kushinda lile lingine, kabila hili ni bora kushinda wale wengine, dini hii ni bora, hii Kenya tutaingia vipande na hatutakuwa na Kenya ingine. Hatuna spare ya Kenya. Huko nje wanaiba hata vyombo vya kanisa, sisi tunabaki kuhangaika. Lakini siku ya leo ametuambia ya kwamba atasimama na vijana na atawasaidia, ndipo waache uharibifu. Siasa inapopita, umevunjika mguu, umekosa viungo vingine vya mwili, umepotea kwenye familia, unaacha familia na masikitiko, unaacha familia na shida. Katika mambo ya siasa, amani inapokuwepo, Mungu ameshapeana viongozi. Na sisi wote wa Jomvu tumesema kikanyo bende madikela giko mar mi weche manyien mago mag diro dichieng to dekoda komolo kanyo sapara biro bedo kakelo ni weche mamoko muwuok kanyo emesawa mano mar ka weche manyien riti masani nyinga Nelly Achieng Ndine.
Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.